Kwa dhia piny libamba nyakura mgajwang mon mar Sudan, Jokenya 409 nyaka sani oseresi kuok e piny Sudan, kama lweny dhi nyime kinde ma piny owacho dhi nyime mar reso Jokenya ma omok e pinyno. Jatend migawo mar weche maoko Alfred Mutua wacho ma kamedo ni piny Kenya bende timo matek mar chwalo kwe e piny Sudan. Bende oyango ni jatend piny Kenya William Ruto bende twaki jotend pinje mamoko mar chwalo kony e pinyno. Nyaka sani ji maloyo 500 osewito ngimagi e pinyno ka ji mathoth bende odar e miechgi. Mutua wacho magi e twak mare ko jatend migawo mar weche maoko ma piny Canada Nitie Jokenya. We've evacuated 409 Kenyans, and we have more Kenyans living in Sudan. You find that there are Kenyans who are outside Khartoum who have decided they want to stay in Sudan. And so we're evacuating anybody who wants to leave Sudan, Khartoum. And I want to thank South Sudan, Ethiopia, and the countries that have allowed Kenyans to cross the border and be able to come here. We have evacuated also in excess of 500 other nationalities, the UN and other countries that are here. This is a war about power. This is a war for the sake of control. This is a war for the sake of war. So our goal is to make sure that we get to a ceasefire and also a peaceful solution, and you can count on Canada to make sure that there is an African-led solution.